Temago mag somo nyakora mga juang chenro matimo piny madongo ma klas auchiel kata grade auchiel gi klas 8 mano KCPE odonje odiochienge mar ariyo. Jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua notelo ne jodito e piny owacho kinde chenro mag otese mag penj gokinyi ma kawuono. Weekly Foko miyo aler. E kinde ma chenro mar timo penj madongo mag klas auchiel KPSEA kod klas 8 KCPE onyono odiochieng' mar ariyo. Chenro go ne omedo dhi nyime yo makare ka jotelo madito mag piny owacho ne oyuoro e rango yepo mag otese penjgo. E kar okinyi, jatend piny William Ruto ne otelo ne chenro mag yawo otese sikund primar ma Joseph Kang'ethe manitie kar dak ma Kibra County ma Nairobi. Ruto okwayo opisas motelo ne chenro mag penjgo mondo oket alwora mokwe ne jopuonjre matimo penj gi e kindegi. I want every official who has been vetted to participate in this exercise to make sure that they discharge their responsibilities in accordance with the training and the agreement that has been done between the multi-agency team and all those who will be administering these exams, to make sure that there are no incidences, that there is no disruption, that there is no distraction, and all our students have an opportunity to have their examination in a tranquil environment. Ruto bende osingo ne jonyuol ma nyithindgi timo klas auchiel kendo chano donjo e sekondar ma adundo ma otese kaka Junior Secondary School ni piny owacho ni kod chenro makare mar neno ni giyudo kuonde jot e kindegi mag somo. The decision is going to be made in the very short term so that you can know next year, especially for those who are in grade 6 and grade 7, how they will move and transit to the next level. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane oyuoro e chenro mar yawo otese penj e sikund primar ma Komarok e bure Nairobi korka kore opuoyo jopuonj ma owacho ni ochiwore mar neno ni jopuonjre oyudo tiegruok makare mar somo. Oyango ni piny owacho chano ndiko jopuonj 30,000 e yorno mar medo kwan jopuonj mathurka ma kwan gi tin ka ipimo gi jopuonjre. Teaching profession is a calling. Nobody can compensate you adequately for what you do. It's a sacrifice. And that is why we are calling for respect for our teachers, because what they do is a calling. It's such a huge sacrifice. Jatend migepe Musale Mudavadi bende ne okodong chien kani ochopo e sikund primar ma Kilimani e chenro mar yawo otese penj. Walimu wamejipanga na pia kuna ile tume task force ambayo na zungumza na wataalamu na Wakenya kwa kijumla. Labda pahali ambapo panahitaji marekebisho tutapata ujumbe kutoka kwa hiyo ama recommendations. Penjgo chantie kiodichieng' makiny ka koro jopuonjre mag sekondari mabiro dong' e pap mar nyagore kod penj maggi. Weekly Foko, Ramogi TV.